Mbui mwana nyakora moga juanga kamora mora maintira rwakini machigni weche manyien mag angichwelo kama yeko ni weche mopogore ka yiero mayande rume piny Tanzania pod medo nyuolo paro mopogore ahinya kotenore koda tulo mano betie kinde yiero no ka sirikal mar piny Kenya koro singo ne ji duto mani kod wede piny no ni gibiro timo matek mano ni wede gi duto ma jo Kenya manie piny Tanzania obet kata nitiere kod arita makare. Bende weche mag somo kata chudo mag school fees ne jopuonjre ma bende biro dhi e senior school higa manyien pod medo bedo tama kaluwore koda wach mano wach koda jatend migawo mar somo Julius Ogambo odiochieng' manyoro kotenore koda wach mar duoko piny omenda ma sirikal biro golo ne weche mag somo. Nyakora mogi magi kachiel koda mamoko warangane moko kuom weche mwamiyo pek. Gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. We've been to the trenches with my brother. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka osingo mar mako motegno lwenj telo makare kaka yor dhialo dwach mosenindo Raila Odinga e kinde limbe mare Kang'o ka Jaramogi. Kata sani okwawinj maber wawinjo matek to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok gikonywa mondo wayud nyathiwa no mondo duogunwa body mare mondo waiki. Anyuola Jono Gutu ja Kenya manonegi kinde tule piny Tanzania ywak ne piny owacho ma pacho ka mondo konygi kelo ringre no pacho ka mondo giiki. At the moment, County government has moved more than 2,000 people using their transport since the 2nd of this month. That was on Sunday when we started the rescue mission. Jodak makihoto e gwenge ma Naivasha kia kuma gichom e sama nam Naivasha medo umo kar dak no. Namoa marote machuo kenaria dek auchiel nono bende waidore mbui mopogore mag oganda achiel kachiel waidore kanye mbui mar Facebook yudore mbui mar YouTube mbui mar X mbui mar Instagram kachiel koda mbui no mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en riwruoge makedo ratich oganda piny Tanzania okado telo mar piny no kuom rocho ratich oganda e kinde yiero maduong' mokalo ka anyuola manowito jogegi kata mapok ong'eyo ndach jogegi ikwayo mondo go lipot ne riwruogegi okony gi menyo. E oboke ne ute fwambo riwruogo kinde mar piny Tanzania Tanganyika Law Society lero ne jopinyno ni kod ratire katiba mar ng'anyo mamuol kendo sirikal notimo marach kuom chielo gi magina kendo nego rowere makwangi pok oyangore nyaka kawuono. Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan nochamo mumai nyasi manobagi kambi jolweny kendo noyori mana kod jotelo sanja tok yiero manopong' kod mutni gi ywak. Yiero no manochakre tarik 29 dwe mokalo nobedo kod rochni makoni kod kocha manoketho mwandu turi kendo weyo ka rowere makwangi pok oyangi owito ngimagi. E oboke ne ute fwambo riwruogo kinde ma piny Tanzania Tanganyika Law Society kod riwruok makedo ratich oganda Tanzania mano Human Rights Defenders Coalition okwedo rochruok mar ratich oganda manoneno e yiero no. Riwruogego lero ni apisas mag arita notiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo mane kwedo tenda goko kendo ne dwaro yiero ma uyanga. Moko kuom bombe madito ma ji noyudo hinyruok oting'o Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Songwe, Geita, Mara, Shinyanga kod bombe matindo kaka Tunduma, Katoro e kind mamoko. Ka jokende ratich oganda wacho ni wachno onjao nying piny Tanzania ne pinje maoko. Kopogore kod tulo, riwruogegi lero ni mwandu mathoth mag sirikal kod mag ji giwegi nokethre e kinde ng'anyo ma kamago ka jopiny kwayo mondo thegre kod tulo mag ketho mwandu sirikal. Kamano bende gikwedo loro mbui manotimre pinyno e kind tarik 29 nyaka tarik 3 ma dweni, gino ma giwacho ni orocho chenro mathoth e pinyno. Kamoting'o ni moyiengore mbui e kaloso omenda, kamoting'o bengi, chenro mag oro gi golo omenda e yor simbe mag ong'we yamo e kind mamoko. Obila kod dwaro mondo wetim apedha kod monjo udi ka gimako jofwambo, jopiny Tanzania, josiasa, jokedne ratich oganda e gino mawachona ni pod dhi nyime nyaka sani. Wadhi e kaunti ma Migori kama tend ODM osingo madhi nyime e bedo e sirikal mar manywanda e kinde magikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chopi winjruok 10 mane oketi gi mosenindo Raila Odinga. Ne giloso e kinde nyasi mar rapar mar Raila Odinga, nyasi mane obagi e lap Masoni e sub county ma Awendo.
E seche ma oganda jo Kenya pod jime kod yuago mos Raila Odinga e yore mopogore opogore, tend kaunti ma Migori ne obago nyasi mar paro mos Raila Odinga e alapno mar Soni e kaunti ma Migori. Nyasi ni mano chope kod oganda mathoth ne otele kod jotend ODM ma oting'o gai ma kojolo Oburu Oginga, jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ocheleako kod jotelo mamoko. Oganda kod jotelo ne oparo mos Odinga e yore mopogore opogore. I brought to you the message of unity. Raila alituambia ni lazima tuungane pamoja. Alituambia ndio tuendeleze chama. Leo tunakumbuka baba na tukumbuke baba kwa hii mfano. Sisi ambayo tuko hapa tuanze kutafuta marafiki waingie kwa hii movement. Ile heshima tunaweza fanyia Raila ni kukuza itikadi zake kama heshima kwake. Dona kwa jotelo, manyoyudo telo, gichama mar ODM, mondo kik Raila chienwa watine jopiny. E kinde nyasi bende tend ODM ne osingo dhi nyime kod bede serikal mar Manywanda nyaka higa mag 2017 ka giwacho ni kanye mos Odinga ne owegie. Tutakaa ndani ya broad based mpaka 2027, na ikifika 2027 ODM itakuwa chama ambayo itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition that will form the government of the Republic of Kenya. As the people of Nyanza, when you do us good, we don't pay bad. Kiwa chama zetu ya ODM itaendelea kupata nguvu, tutaendelea kuheshimika Kenya mzima. Better to deal with the devil you know than the angel you have never seen. Agenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo agenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Jotend ODM gikao tele kod ogai margi ma kojolo Oburu Oginga kod jakom margi Gladys Wanga, jodwe masuna East Junet Mohamed kod mamoko ne owacho ni gima duong' ma gidwaro en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ketie tim winjruok mane giketo kod Odinga ma oting'o chudo mag jogo eko mane owito ngimagi kod mago mane ohinyore e kinde siasa mokalo. Our people who are hurt, the victims of post-election issues, are waiting, wanangoja compensation. Na baba pamoja na the president, they put together the committee under Professor Makau Mutua to handle compensation. Zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambayo waliumia katika maandamano. Kama mama nataka kukuomba, kilicho kubwa ambayo inamuuma baba hata kwa kabri lake, wale watoto wetu waliumia kwa maandamano hawajalipo. Jokanyogo mag ODM kindero margi ne bende ne ojiwo riwruok mar oganda ka bende gisingo dhi nyime matego dwaro mar ODM. Nobody who will want to talk to you if you are a weak party. People will talk to you because you are strong. Under the leadership of Dr. Oburu Oginga, that we will make sure our party remains strong, our party remains vibrant. We expand our party so that the number of seats that we have in parliament can move from the current 80 to 110 seats come 2027. Adieri ni jopiny dwaro ni mondo wariwre kaka joko nagi. Omiyo jogo moyier mobede mesa mamalo, une munyalo pogo party ni, jogi tok no pogo party. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nya George Juma, wadhi nyime kama nyuola mar John Ogutu, ja Kenya, mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 manyocha onegi e kinde ng'anyo e pinyno, onyiso chwang' margi e wi kaka sirikal ma Kenya ojwang'ogi e chenro mar yudo ratiro kod duoko ringre dala manitiere kaunti ma Siaya. Anyuolano wacho ni onge kony moro amora ma giseyudo kowuok e sirikal kata mbetre mar piny Tanzania, ka dwaro margi maduong' en ni sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu dala mondo gikowe kar yweyo mare mogik. Chris Owino nigi ler mathoth. Lit kod kuyo mar wito sulwe mar anyuola nenore e wang' Jennifer Atieno, nyamin John Ogutu, ja Kenya mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 mokalo, manyocha ochiel kod magina e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania juma mokalo. Oko mar mbetre mar piny Tanzania pacho kae,
Jennifer Atieno kod owadgi machielo Evans Odhiambo chieng' goyo e lweny margi mar manyo ratiro ewi tho mar nyathigi. Wan wawito nyathiwa manodhi Tanzania, osebedo Tanzania kuom higni 10 kaka japuonj. Ok nodhi kaka jogo manodhi dwaro timo lweny kuro, to kuom hawi marach wayudo ni ogoye risasi, kendo picha nonyisowa ni ogoye risasi 2 e toke mopodho gi bund iye. Safar margi mar yudo kony mar duoko ringre japuonj John Ogutu pacho kae osebedo gi midhiero mathoth ka iterogi e apis achiel nyaka machielo mar sirikal. Wabiro i ofis kama nyocha watere barua manyiso ni wan gi chandruok gi nyathiwa man kocha chande, to jogo mane kan wachiwo barua chieng' wuok tich nyaka kawuono onge gimoro amora ma gisenyisowa. Okoth noneg karakach kwa en area gi nikech kita joma kadho yune ka ng'ato chopo iwe to ng'ato wacho ni sini mwalimu asa kufa. Kore mwa kwa jodbura president ma Kenya go foreign affairs minister gi konywa. Kata odoko ni chenro mag sirikal mar piny Tanzania to dhi nyime ka pile bang' Samia Suluhu Hassan chamo machieng' wuok tich jumani anyuola mar John Ogutu to pod chandore e dwaro margi mar yudo ringre mare kata yudo ler ewi kama ringre mare nitiere. To en nyathi ma chakre tin ne en nyathi mamuol maonge wach gi ji, kendo kata koko ok ohero. Kokanye wayudo ni onyalo tho e piny mawendo nikech joka ne gore, to masira mar bunde yude nobedo nwa malit ahinya, ok nowawinjo kwa mor e chunywa. Kata sani ok wawinj maber, wawinjo matek, to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok, gikonywa mondo wayud nyathiwa no, mondo duogunwa body mare mondo waiki. Anyuola mar japuonj John Ogutu ohum nono kod piny owacho mar Kenya kuom ling' thikeno dino itgi e kinde ma gin to gichandore ka dwaro margi en mondo sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu pacho kae mondo gidhi kowe kar yweyo mare mogik e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mabiro e kinde ma jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni sirikal timo duto manyalore mar duoko ringre John Ogutu pacho kae. Dr. Raymond Omolo olero ni piny owacho dhi miyo anyuola mar John Ogutu kony duto koting'o nyaka duoko ringre pacho kae, chung' ne bero mar dende kaachiel kod ting' mar iko ringre mare. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there's already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful. Eko machielo, jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi kod metre mar Kenya e piny Tanzania oyango ni gisetimo twak kod piny owacho mar Tanzania ewi chal mar jo-Kenya modak e pinyno. Migawo mar weche maoko osingo ne jo-Kenya modak e piny Tanzania ni idhi rito ratiro maggi kaachiel gi miyogi alwora maber. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wageno ni familia mar Ogutu biro yudo ratiro mar yudo ringre mar wuodgi ne kopo mogik. Wagoyo negi mos kuom wach makamano. Wadhi nyime weche mag somo kama wayudo jatend migawo mar somo Migos Ogamba okoni ginyalo timo lokruoge paro mar omenda mar somo mowinjo chuli e sekondar mamalo ka gisane to pod gibiro tiyo kod omenda mane ogol ripode nyocha ma en Sh53 e sekondar duto ma jopuonjre biro dakie kata boarding schools. Ogamba kata kamano wito oko ripode mar ni sirikal biro duoko piny omenda mar somo magichwalo ne skunde sekondar kowuok kuom Sh22,000. Mabire kinde ma jonyuol kod jokanyo mar sekta mar somo kamoro riwruok mar jopuonj mar Kupet golo pare ewi ripodni mar migawo mar somo. Judith Omondi miyowa mathoth. Ndalo 2 bang' migawo mar somo keto e lela ripot margi ewi chenro magichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10, ji e sekta ni kama oriwo jonyuol, riwruoge mag jopuonj owuok oko mar golo pachgi ewi ripodni. Jopuonjre mag grade mar 9 manyicha otieko penj kendo winjo donji e grade mar 10 e senior school rito mondo ketgi e skundegi kama oriwo mag ji giwegi mag piny owacho ma idokie pacho gi ma idakie kaachiel gi mago ma manywanda ma oriwo jodak kod jodok pacho. Kaluwore kod migawo mar somo,
Skunde duto mag dak kata boarding mag sekondar mamalo biro chulo omenda maromo yare Alliance nyaka Migori Boys. Paro ma okorwa kod moko kuom jonyuol mane wakawo pachgi e kaunti ma Kisumu. Pesa ma sirkal oketo no ng'eny. Ka wang'iye to waneno ko ng'eny sana kaluwore gi uchumi kaka chalo gi sani. To oganda wa mang'eny waneno ka ok wanyal dhi nyalo. Books bende ntiere midwaro. Seche ma nyathi join wanyiewo books, uniforms wanyiewo. Koro ing'eni gi ngima masani ni malo makati tem kidhi nyiewo books go. Kech gimoro boket kae jo education onego ng'inwa. Sirkal bende ong'ene sani pesa onge Kenya ka. At least ka ber onego bende ging'iye kaka ginyalo konyo jonyuol. Kaka kata mana samo wuene kata mana universities emiyudo ka samoro ji ng'anyo nikech ji pok odhi skul. E twak marwa kod riwruok mar jopuonj mar Kupet kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori, kata kamano okoni ma en paro maber madhi keto jopuonjre e kuonde duto e rang'iny achiel maonge mibadhi, ka bende ma e kinde ma koro sirkal owinjo tigo e medo rang'iny mar gedo e skunde matindo e pacho ka. Ka wan gi same aspirations ok inyal categorize wa ni ka adhi e skul ni tadhi a national tana dhi e county ana dhi sub county. Mano nyiso ni wa bring gimiluongo ni inequality na society machalo kaka Kenya. Kosekete ni manende kaka koro nego beni gi chudo to nego beni ka Kenya ndema onge gi dormitory. Koro gerne dormitory machalre gi man Alliance. Koro Alliance biro medo mana gik mipuonjogo nyithindo to nyandema to biro medo gik mipuonjogo nyithindo to gigero dining hall to gigero dormitory. E ripod ni bende ne oluom gazet mar piny owacho ma higa 2015 mane lieko ni kamoro omenda ma piny owacho chwalo ne skunde sekondar nyalo dok piny. We are seeing a situation ma sirkal dwaro ni skunde moko podhi, gidwaro ni jonyuol moko gol nyithigi e skul to gidhi interfere gi success mar curriculum manyien ma iluongo ni competency based curriculum kata competency based education. Matimre e syllabus miluongo ni learning areas go gin very expensive, dwaro pesa. Sirkal nyaka improve, ok ni reduce capitation. Kata kamano piny owacho golo boke mayango ni ok gichan duoko piny omenda mag somo ne senior school. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nyoko ni nyaka sani pod ok gichan timo lokruoge e ripod ni, kata kamano poni nitie paro ma ogol ma ochuno ginyalo manyo kaka gitimo. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak C1. C2, the schools that will be doing 2 pathways, and the boarding schools, because a boarding school is the same. I mean, a boarding facility is the same whether it is in a C2 school or a C1 school. That's why we rationalize that fees to be 53,000. But as again said, we've released those guidelines today. We're analyzing them, receiving some comments, and then we'll be able to give you further guidelines and further information later on. A senior school, jopuonjre mag grade mar 10 biro timo kit somo aboro duto mabiro kawo seche 40 ne somo ka somo e odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notelo ne kweth mar oganda mawuok e dho jo Akamba e yogo maneno gayo mar ODM Raila kendo paro jatelo no kaka jal manotiyo kodgi machiegni maonge akweda madhudi. Kaka Steve Biko lero jotelogo nosingo madhi nyime gi lweny mane Odinga ochako mar bedo gi yiero ma itayo e yor adiera kod ratiro. Kuom thuolo machielo, boma mabondo kod alwora mare pod medo rwako welo mopogore mabiro mar chiwo luor margi mogik ne maneno gai mar ODM Raila Odinga pargi makang'o ka Jaramogi. Kawuono, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notelo oganda mawuok Ukambani e ywago Odinga. E kindeno, Kalonzo noywago Odinga kaka jal manochiwo ngimane ne telo makare kendo hepo lwenje modhuro mane geto ngimane mana ni mondo Kenya oyud telo makare. The gentleman lying here would have been the commander-in-chief of the defense forces of the Republic of Kenya. We've been to the trenches with my brother. On one occasion in 2023, when Kenyans were saying the cost of living was unbearable, some of us wore sufurias. We nearly got killed. Raila
I escaped. Jatelo no nomedo ni koro en agete maduong' ne jotelo manotiyo machiegni gi Odinga mondo dhi nyime gi sundo dwaro mar telo makare ma winjo dwa jopiny kowacho ni mano e gima Odinga nochung'ne. I remember that little girl in 2024 who said on the television, Baba, you have done enough. Rest, achia seekers. And they did. They even went to the Central Business District. And the history of this country cannot be written without a prominence of place being given to our brother Raila Odinga. Porka kore, Gavana Mama Kweni, Motola Kilonzo Jr. nokwayo duol matayo yiero gi kiew IBC mondo neni lek mar Odinga mar bedo gi yiero ma oyanga ochopo kare. Wach manosir kod Gavana Masiaya, James Orengo. There's one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Mnataka nirudie? Free and fair election. Hiyo Baba ameenda kama hatujatimiza. And we must continue saying so. Let us not experiment. There's a science about winning elections. And one of them is to be resilient and to make sure what Tola was saying, that there's going to be free and fair election. Unaona jirani amefanya election 98%. 98%. Ekinde wuoth makamae, oganda jo Ukambani noman rekod chae maromo dhok 100, ranyisi mar lemo maduong' mane Odinga omako mipimo mana gi njuri ncheke e kind jo Ameru kod mwandu mamoko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano nya Steve Biko, mano bende materowa e yue mokwongo chenro en marang'ich welano ka oto molo mbui mar Facebook. Opio Nelson wacho oneno maler ka intiere doa Qatar. Tony Cruz wacho ni oneno ka intiere County 001. Tony Otino Ramogi aneno maler ka an Nairobi Jogoro Damsa. Amoso baba na Tomboya. Opio gi Joshua Orero. Opio to gima mako dhoga en jomane kwedo Raila emane oike, to jomane chiegni kode to nene ok oike. Nene oikne kana no ike mane mbui aparo ni mane otemi ikalo kanyo. Masio lenga wacho ni okinda serikalo chamo kanya yawa ma Albert aneni maler kan Pwani University. Don Lowell wacho ni wodo medo locked in from Nakuru Ramogi ler. Mosna jaduongo medo kani sindo dala peny nigi dhinade. Marara Moses wacho ni Ramogi ler ka entiere peny mar Mombasa. Ka Eli Siso wacho ni Ramogi ler adua ka entiere Olasi. Joelo Nyango wacho ni osiepe no siep Kalonzo has done. Rest in peace Baba. Nyakaramogi wakao yoyo machuok waduogi weche mamoko kikidhi mabor. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 7 ni Kimaeti, Mianga, Malaba, Busia, Mundika, Bumala, Butula, Ogalo, Koyonzo na Nambale. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubau, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. E dwe mar Novemba, roho mar lokruok nika. Riuriko da
ambassadors kod rowere mag kanisa mar Seventh Day Adventist kaka giwuok ka gitiyo, gipako kendo tayo ka giwuotho gi chir e yie kendo kitayogi gi wach Nyasaye. Kinde mona kawi engimawa kapodwa joma tindo to atine Jehova Nyasaye nyaka chung'ie kodwa. Kik ijwang' chenro makende mar rowere e dwe mar Novemba ni ma opong' gi lamo, weche mabeyo kod neno. Ni ng'ato kapodi rawera tini Nyasaye, kapodi ngima tine. Injili ngima, ngeso ka ngeso, sari okinyi mana e Ramogi TV. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket order mari e mbui mar www.royalmabati.com. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Noda kidwa bet ka biro chuni ni mondi lu chike mantie kai. Ano kabiye neno ka chi wuido ge odni molew ka gin gidwaro kabiye. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machini kire nyaka romo gi governors koro dwaro mondo mi piny owacho ket medo omenda ma ichulo sekta mar thieth e pacho ka. Ma oyange kinde romo mar riwruok mar governors e boma Mombasa. Governors gi koni po nitiere maduong' e sekta mar thieth ma nyaka koro wum. Bende gikwayo mondo orid chike mag okumba mar thieth mar SHA mondo counties oyud omenda mar thieth kochopo tarik 9 ma ok olewo. It is Nairobi Mombasa Highway. And spread across the largest county, Marsabit County.
As a county, we have tried. This unit was formed to ensure that we improve our emergency services, and not only emergency services, to make sure that we improve our pre-hospital care and our hospital care. I think a big plus that we are also seeing is the setting up of the National Ambulance Dispatch Center by SHA. So we are also working hand in hand with the SHA to ensure that this dispatch center is set up well. Without SHA, there's some services probably for emergency care that the clients will have to pay. But you see, if even the ambulances are onboarded with the new emergency care that is coming through SHA, we will be able to benefit as a county. You see, now emergency care already it fits in the PHC model. Kajogombulu Mombasa riwruok mine midero ni Mama Kenya Movement koni giwuok oko mar jiwo rowere mapok ondikore mondo otim kamano. Kade giloso Mombasa riwruogno motelone kara motelne kod Mikaya Amina Ridhwani koni en midhiero ni jotelo mag siasa pok owuok oko mar jiwo oganda mondo mi gidhi gindikre kaka jogombulu kata obedo ni gidwa laro kombe e yiero mabiro. Minego ne komachielo koni dwaro nitiere mar nywando mine duond buche kendo kwayo josiasa mondo mi owek puso weche makide kelo sigwe kind oganda kata obedo ni moko kuomgi nitie duond buche mopogore mag siasa. Lakini sijaona hata kama kuna grupu nyingine kina mama wengine ambao wahamasisha watu kwenda kuchukua kura. Ukiangalia registration iko very low Mombasa kwetu, as if we don't have leaders, and we are having leaders whom we elected with our hands, with our card, but we don't see them coming up with the voice kutulekeza where to go. So sisi kama Mama Kenya Movement tuna advocate ya watu waweze kupiga kura. Tunazunguka kaunti zote, tuko na viongozi wetu, na mbali na hiyo maswala na changamoto ambazo zinakumba jamii, tunapata kwamba watu wengi viongozi wengi wanachaguliwa, lakini mambo ya jamii haiwahusishi. Kweli ama uongo? Sasa ndio tunasema we are advocates kuhakikisha kwamba kuna amani na maendeleo endelevu. This movement emphasizes that women must not be sidelined, particularly those at the grassroots, who are key drivers of community development and social cohesion. Riwruok mar sirkal UNDP kod Microsoft oyayanga chenro mar miyo puonj makende ma teknolojia mamalo ne apisas mag fwambo gi keyo. Kane giwero mano bagi Kenya School of Government, jagoro mongirore migawo ma tudruok Stephen Saboke owacho ni chenro no geto miyo puonj ma opuodhi gi ne apisas mag counties kod sirkal mamalo mana no gitiyo maber gi lony manyasani. Omedo ni nyaka sani apisas mokalo 11,000 osekalo e tiegruok no mana ni dongruok omedore pachoka. Digital and AI skilling is therefore not just an afterthought. It is a necessity for Kenya to remain competitive in the global economy. My State Department for Broadcasting and Telecoms is keen on leveraging the country's expanded digital communication infrastructure to strengthen government communication and information by capacity building, and our goal is to ensure that every ministry, department, and agency has professionals equipped with modern tools and the digital literacy needed to engage our citizens. Government has made a decision that all public officers will actually go through, for example, AI training. AI is a new norm in every sector. We talk about a government that's actually looking at transforming this economy from a third world economy to a first world economy in our generation. Chenro matieko nong'no e kind nyithindo mani piny mar higni 5 e kaunti ma Siaya chalo ka gima dhi maber bang' ripot yango ni nitiere pogruok mar 75% ma oseneno nyaka ne chak chenro no ma itimo e wards 4 ma Lego Usonga. Kalura kod apisa mochung'ne chiemo makare a Lego Usonga Joseph Odinde okoni chenro no mane gichako higni 2 mokalo osekelo lokruok maduong' kendo kwan mar nyithindo ma nong'no nego osedok piny. Kopogore kod chenro mar puonj ma gichiwo,
Pur kod nyuka man kod nyinyo makare makonyo e dongo ma nyithindo be gin gigo magimedo. Mine kod jorit mag nyithindogi sani koro keti chenro mamiyogi giyudo omenda kod chiemo magipidho anyuolagi. Wakonyogi e yore mag pur mopogore opogore, puonjogi kaka onego gilos kitchen garden gi kaka giloso chiemo magichamo. Gik machielo mwatimo gin kaka wapuonjogi rito ler e dala, nikech nutrition ok en kata chiemo kende, en kendo ng'iyo ler ma chiemo ma nyathi chamo. Ne wachako gi nyithindo 324 to gie sani nyithindo 80 kende modong'. Tiende ni nyithindo atamalo 75 osechango through program ni. To ng'enygi bende chango mana nikech puonj ma wamiyogi kod agriculture, kaso koro kasepuonjo weche mag pur, tichako ipuonjogi kaka inyalo ti gi chiemo mondo gipidh nyithindo. Ka gidhi e dala kucho to gitimo the same, to gipidho nyithindo maber. Nobiro ni nyithindo ma wetgi ni piny, jogo manok nyal, nyithindo mane wetgi ni piny sana. Ne nitie nyithindo mane chopo higni 2 kane pok owuotho, to kane ne gimiyowa moke kendo gikonyo mogono ne ber. No improve nyithindo kendo nyithindo ne dhi fast. To mogono omiyo nyithindo mane ja higni 2 manok wuoth ka ne giwuotho piyo. Yiero mar joriemb bodaboda e sub-county Marongo mane ochano odiechieng' ma kawuono ochung' bang' jariemb bodaboda achiel ne wito ngimane e kinde mane rakruok obedo e kind kweth ariyogo mag joriemb bodaboda mane timo kampen. Lendo mar chungo yiero landi kod jatend obila e sub-county Marongo Salim Fundi wacho ni yiero no mar joriemb bodaboda Marongo ibiro tim tok penj maduong' mar klas 12. Jatend obila ne olero ni ng'at achiel ne wito ngimane ka jadek ne oyudo hinyruok e kinde rakruok mar kweth ariyo mogo mag joriemb bodaboda mane timo kampen e chuny boma Marongo. Watu 4 waliweza kuumizwa, wakapelekwa hospitali ya Rongo Sub County Hospital. 2 wakawa referred Migori County Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya mmoja wao kwa jina Steve Okoth miaka 30 aliweza kuaga akiwa njiani akipelekwa hospitali Migori. DCI amechukua swala hili kwa uzito na uchunguzi unaendelea. Kwa sasa mshukiwa mkuu ambaye aliweza kudunga marehemu na wengine aliweza kutambulika na anatafutwa, na hivi karibuni tutamshika. Kwa sasa hakuna election ya bodaboda ambayo itafanyika. Ne okoti mar maber joherawa ka achiel gi johera nyagowa. Dhano en dhano mawuotho gi tiende mok nyal negi ka ng'ama nego guok kaka onego wicha. Nyalo chuo ng'ut ng'ato ma paladhi ma spinal cord mare machodi. Omiyo adona wach ni kaponi wanyalo bedo kaka wabedo ni, jo bodaboda wetena gini kuma dhi tero waonge, nikech magi gik mane wasewe nene. Mine gore piny tigo gi kite tilawo gi bede kod pelni nokwa moro. Wakwayo sirikal Marongo mondo wuog oko mondo kaw chik ne jo ji ainago manotimo timno. Wadhi nyime kod weche manyien kama thoth obila pod odak e udi ma ok longo. Magegi kod Inspector General mar obila Douglas Kanja e kinde mane ochiwo ler e nyim komiti mar od bura ma ochung' ne weche udi. Oyango ni mana 20 mag obila e modak e udi manyiso nyadhi ka osingo ni gedo mag ute makare mag obila biro rumo machiegni. The National Police Service has approximately 20,000 institutional housing units across the country against a workforce of about 100,000 police officers. This translates to a deficiency of about 80,000 housing units, meaning that less than half of the officers are accommodated within the existing police housing facilities. Even with shared occupancy, arrangements, only a small proportion of the officers get accommodated in these units, forcing the majority to seek alternative housing, often located several kilometers away from their duty stations. Regrettably, many of these houses have deteriorated
due to inadequate maintenance and delayed renovations, adversely affecting the welfare and living standards of officers who occupy them. Moving forward, we have the service has submitted a proposal for the construction of 18,662 institutional houses that primarily that is within Nairobi, an additional 547 units which are currently constructed in Nairobi. This will ease the housing issues within Nairobi that has affected the output of the police, especially in the service delivery. Additionally, Chair, 480 housing units across the country are currently stalled, and the State Department of Housing has initiated the advertisement of the new construction. However, houses stalled? 480. 480? Yes. Within just KPS? Yes. Okay. We are proposing that, given the fact that the repairs and the state of this housing is of a serious concern, we propose that the service retains the contribution to support the maintenance of expansion of offices if this is allowed, because this is where the wearer of the shoe knows. Nyakoromo giwadhi machielo chenro en marangichwelo anano ka otene ka newsletter ka an wangelongo kadem mosna jawada min Lovet and Clinton mar wangelongo kadem irokamana nyakoromo gi kikidhi mabora pod wadongi weche mamoko e chenro mar angichwelo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Agolo kamaina nyaka wati koro kod yiedhi nikech sama watiyo kod yiedhi eka waketh environment. Challenges ma wayudo en kan tiere bad weather to okiyot mondo mi wati. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial *811*575# to get Keep Going as your skiza tune.
Machiegni paw tuke tim mar AP Kenya olowa set adek kuom ariyo e tugo mar laro simo mar volleyball mar chwo e pacho kae. AP Kenya nokwongo leyo set ariyo mokwongo mar tugono. Kenya kocha mar Eldowas Mathias Koskei oywago thuolo mane giwite tugono kowacho ni kata kamano ni pod en gi geno matimo maber e tuke mabiro. Korka kore kocha mar AP Kenya onyiso mor mare kowacho ni ogeno tieke thuolo mar thuolo adek mokwongo e lig. Kusema kweli tumepoteza hiyo mechi kulingana na vile hatukuwa tumejipanga. Tumepoteza set 1, set 2 to line up kidogo ilikuwa imetulemea jinsi ya kupanga. Kutoka kwa mistakes ndio tulifanya set 1 na set 2 tulikuja kulearn wao, na nikapata kwa substitutions nilienda kufanya ndio nikaenda nikapata line. So game imekuwa mzuri, imekuwa tight sana, vijana wamekazana, tumetrain vizuri na ndio maana wameweza kustahimili ile uzito ya hiyo game. Vijana wako salama na tunaangalia sana kwenda kukua among the top in the league. So tuna preparation kama coach, lazima ni prepare vizuri. Ikruok duto ni kare motel ne tielo mar adek mar ng'we ng'ado kor gwenge mong'ere kaka Chepsaita Cross Country mabiro timore tarik 6 Disemba. Alama kende no bagi alwora ma Chepsaita kaka okang' mar ikruok ne piem makamano. Miche gi miche mag jolamo mawuok e ute lamo mopogore opogore noyuoro mar keto piem makamano e lwet ruoth. Patron mar piem makamano Faruk Kibet owacho ni ng'wech makamano miyo rowere thuolo mar nyiso were ma gin godo korka tuke kaka machielo bende osiro chenro mag somo. Nirudie kusema Amen. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Tunataka watoto wasingatie mambo ya elimu. Maisha nje imekuwa ngumu. Barabara mzuri ni kuelekeza watoto maisha ya elimu. Mambo ya afya katika taifa tuisichukulie msaa. Nendeni mkaweza kurejesta katika mambo ya SHA. Watu wa Western wametoka huko wamekuja hapa, watu wa Rift Valley wamekuja kutoka huku zote mmekuja hapa, tunakutana hapa na tunatengamana ili tuishi maisha ya pamoja kwa uzuri kwenda mbele. Anaposema education is an equalizer, anamaanisha kwamba wewe pia jikaze. Usomeshe wako, ataketi na mtoto wa rais, ataketi na mtoto wa mjumbe, ataketi na mtoto wa balozi, wasungumuze lugha moja. Mawango gi kanyo sa achiel gi dakika 46 kalewe giko moro che manyien magangi chwelo kamana nyako mka uthulo mari mar bedo kodwe chenro ni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa and Belinda Phillips.